Oganda jo Kenya nobedo gi kinde matek kaluwore gi ng'ikruok e yor lony manyasani mar eCitizen mitime chudo ne chenro duto mag sirikal. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi bende lero, chal ma kamano nokelo chandruok ne moko kuom bad migepe mag sirikal kaka duol mochung' ne solo osuru pachoka ma en KRA, Kenya Wildlife Service ma en KWS e kind mamoko bende. Kata kamano, jata tije mar eCitizen to chiwo ler ni gikone chenrono nosedok e wang'e. Okinyi ma kawuono, yor lony mar mbui mar eCitizen ma bende sirkand Kenya Kwanza nochako ayanga higni 2 mokalo kaka yorno mar keto kanyachiel kendo e lai chudo mar chenro duto mag sirikal ne nigi ng'ikruok. Chal ma kama kata kamano nokelo chandruok ahinya to ne jogo mane timo limbe e kuonde rito lee mag bunge mar ni ne ok ginyal timo chudo margi kaka owinjore. Ma e kaka nochalo e kar timo limbe ma Nairobi National Park. Nyamburko mag ting'o jogo manochopo timo limbe nokwamo kendo ne gichung' ka girito. Ranyisi mar pek mar ng'ikruok mar yor lonyno manyasani. Kaka yorno mar fwenyo adieri mar wachno, Ramogi TV notemo chenro mar duol mochung' ne lee kod bunge pachoka KWS. Tok chiwo ote duto kaka owinjore e kinde ma ng'ato dwa timo limbe mare, chudo ne chenro ma kamano ne ok nyalre kendo ote ne en mana rito temo e seche mabiro. Kaluwore gi chal ma kama, duol mochung' ne solo osuru pachoka KRA nochiwo andika margi ne oganda jo Kenya mar jiwo gi tiyo gi yore mamoko kaka bengi e timo chudo margi. Ei ote margi ne ute fwambo kokadho jata tije mar eCitizen Isaac Ochieng', piny owacho ochiwo ler ka giwacho ni chal ma kamano nokel kod rochruok e weche mag mbui mano omedo kelo ng'ikruok e kaka chenro mar eCitizen tiyo pile. Kata kamano, ma ok en tielo mokwongo ma chenro ni osebedo kod ng'ikruok. Motelo ne ma, dwe mar achiel higa mokalo, okumba mar thieth machon mar NHIF nobedo kod ng'ikruok e yore chudo, gino ma bende nokelo chandruok ahinya ne jogo mane tiyo kod okumbano. Ma timore mana dwe achiel tok jatend piny William Ruto chiwo chik ne bad migepe 34 mag sirikal mapok oketo chenrogi mag chudo e eCitizen moting'o mano makeyo teko stima pachoka Kenya Power kod mano marango tije obila IPOA mondo tim kamano mapiyo. Chik ma bende nochung' kod doho tok riwruok moro chwalo ywak e nyim doho ni nokokawo pach jopiny motelo ne Ruto chiwo chik ma kamano. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ka odong' odiochieng'